Lokomarwa Winnie Adoyo. Doho mamalo miyo apisa mar obila Frederick Leliman kum mar nek kaluwore gi ketho mar nego kil kamaloka Willie Kimani kod ji ariyo mamoko e higa mar 2016. Jal bura mar doho mamalo Jesse Lesit bende omiyo Stephen Cheburet kum mar higni 30, Sylvia Wanjiku higni 24 kaachiel gi Peter Ngugi higni 20. Ma koro tieko chenro mar burano moseyuare doho kuom higni mohewa 6. Chris Owino noluwo burano kendo losonwa lipot machal gi ma. To say the least, this was a most foul murder, an execution that was most heinous. En duoko ma oseriti kuom higni 6. Doho koro ong'ado ni achije 4 mane itudo kod nek mar okil kamaloka Willie Kimani, jariemb apiko moro Josephat Mwendwa to kod jariemb taxi Joseph Mirori ne oketho kendo kumogi. E burano mane omako dho jopiny nono, jang'ad buche Jesse Lesit ne owacho ni nek mar Kimani kod ji ariyogo ne en mar wang' teko kendo kum mane omiyogi oromore godo. I find that the most suitable sentence for each of the accused persons is as follows. Lesit ne oyudo Frederick Leliman ma bende en obila kod ketho mar ndhiyo kaachiel gi chano nek mar Willie Kimani, Joseph Mwendwa kod Joseph Mirori. Leliman bende oyud kod ketho mar chielo gi magina Joseph Mwendwa kaachiel gi sande kuom ndalo 3 motelo ne chwale e doho kaachiel gi tiyo marach kod bonde mare. He captured and killed the deceased Kimani and the deceased Mirori, not caring about their lives and the fact that they had not done anything to him to deserve what he did to them. Stephen Cheburet omi kum mar higni 30 ka ketho mage oyang kaka chano ndhiyo Kimani gi jowetene, tiyo marach kod apisi mare kod riwruok gi Leliman e chano kendo nego Kimani giri. However, he played the critical roles of abducting and holding the deceased at his police station or police post, where he was a senior officer in charge of duty. Sylvia Wanjiku ne omi kum mar higni 24 ka ketho mage ne gin golo Kimani, Mwendwa kod Mirori stesend obila ma Kitengela, konyo Leliman e chenro mar lal kodgi kaachiel gi golo neno ma miriambo ewi lalgi. He made a confession to the police, which I believe helped immensely in the investigation. It was his confession that shaped the investigations. I noted the variations in his confession to the police and his confessions in his defense. He did not color anything white that was black. Peter Ngugi ne ong'adne twech mar higni 20 ka ketho mage ne gin chiwo neno ma ogajore e doho. Kagiloso bang' bura makamano, anyuola mar okil kamaloka Willie Kimani, ogai mar riwruogo kinde pacho kae Eric Theuri kod riwruok mar International Justice Mission opako doho kuom ng'eto makamano. Today we are very happy that justice has been served and at least now Willie can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen. But we really thank God because our God is a God of justice. And I think what we have to say is that the tolerance for what we used to call rogue officers, that tolerance is now over. Negi medo ni ng'eto mar bura makamano en okang' maduong' e tieko wang' teko kaachiel gi siem mager ne obila majendeke. On behalf of the Law Society, we want to thank the judiciary for the sentence that has been given out today. It sends a very strong message against police brutality, against impunity. We have made 185 court appearances in those particular close to 7 years. And today we are happy that justice has been served at last. We expect that courts should be able to give judgments based on evidence and not be swayed by anything. Ringre Willie Kimani kod ji ariyogo ne oyud ka onyume gunia e geng River Tana e gwenge mag Mavoko bang' lal kuom ndalo buora e higa mar 2016. Leliman doho ne oyudo ne odeyo ji 3 go kapok osoyo ringre gi ogunde, bang'e to ne owitogi e aora ma Oldonyo Sabuk mayudore e kaunti ma Machakos. E kinde ma giwuok e doho ma Milimani Law Courts kama gisebedo ka giluongo pacho kuom thuolo mar higni 6.5 mokalo, anyuola mar mosenindo Willie Kimani, Joseph Mwendwa kod Joseph Mirori dhi pacho kod chuny mayot ni gikone to ratiro oyudore. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Law Courts, Nairobi.